Da ber to da wan gi dak ka mar kong'o ma koro seke ma waywayo joma chuo manika to wandeka ndeka to wagona ma mbaka. Ka da ber to da wabedo gi mach kae ma koro wabole oduma to wabula bula to wamadho na nyuka. To ok ber. Ok ber nikech wiwa owil gi kitwa to wiwa owil gi timbewa. Wadonjo e timbe mamiyo dala jaluo tinde kech nyalo keche. Wadonjo e timbe matinde miyo dala jaluo ywagruok gi muodo lak betie mang'eny. Wadonjo e timbe ma ok mekwa. Kuom hawi maber, Ramogi TV koro okelo thuolo ma wanyalo goye mbaka ka waparo ni to kitwa gi timbewa kaka oganda ne mage. Nikech pile nawacho, awacho kendo pod abiro wacho. Oganda madwa ng'eyo kuma dhiye nyaka ng'e kuma oaye. Mano emomiyo wan ka machiegni odhiambo ma kawuono. An Wuo Nyangige. Tinende ni ang'ado gode gaore machopo e gwenge ma Mur ng'iya ei Alego mana mokiewo gi Gem Kathomo ka. Ok abor ahinya gi boma ma Siaya mak mana ni an gi jodongo ma mine koda kama chuo ma wigi otimo thowe kendo ma pachgi ler mwadwa gogo mbaka odhiambo ma kawuono. To kapok achopo kuom jodongo, an ka gi wuoyi matin ma hike pok oniang' ahinya, kuong ing'isie joganda maneni nyingi to ing'isgi ni to ang'o momiyo ihero wach kido gi timbe mag joluo ahinya to pod ing'ama tin kama. An gi nyinga iluonga ni Godrick Odhiambo. Nying mang'erago ahinya iluonga ni Jaduong' Ker Alego. Kendo joma nie Facebook gi social media moro amora gibiro yuda ka aluongra ni Jaduong' Ker Alego. In ema indiko ga kido chike mag joluo gi kweche ma e gima nonego tim e yor mbui cha. Kamano. Itimo mano nikech ang'o? Gimomiyo atimo kamae, an asedak e bombe mopogore opogore e Kenya ka. To kinde ma nyocha adak e bombegi, naduogo afwenyo ni ogandawa matindo kata ojende matindo minyuolo tinde gidak e bombe ka gitimo timbe modhiyo e tok chik kata luwo kitwa gi timbewa. Ayudo ka seche moko oganda gi tho e boma kacha to githo nikech kia margi. Omiyo na amua kendo awacho nang'ado nabed gi account mar Facebook kod adonjo e social media mondo achak puonjo ogandawa matindo gi nikech kanyo ema abiro yudo gi mayot moloyo dhi e gweng' kama ok gibi winja to gin gi simbe gi seche te. Tiende ni nifwenyo ni koso weyo mak waluwo chike gi rito timbewa nyalo kata mana kelo tho. Kamano okelo tho kendo osebedo kokelo tho. Kanyalo chiwo ranyisi, ka in e boma ma Mombasa, Kisumu kata Nairobi gi bombe moko madongo dongo ma raha nitie malo, ibiro yudo ka yawuotwa matindo tinde giweyo nyiri matindo gidonjo e wach miluongo ni sugar mummy. Nyiri matindo be tinde oweyo manyo chwo matindo ma mbesegi gidonjo e wach miluongo ni sugar daddy. Jogi iyudo ka samoro gitriwre gi jogi nikech pesa to ok ging'eyo ni nitiere chik mane onego oluw ka ng'ato dwa riwre gi ng'at ma dit duong'ne to be ok ne en gima ne jaluo yie. To in gigi ing'e nade gi hiki ni? Mano ber. Gigi ang'eyo gi an kama onyuola, onyuola e tie dayo. To dayo nonyuola dayo mane ohero puonjo ji. Ka dayo nosetho to noduogo oweya e tiend jonyuolna. Jonyuolna bende ne kara ne oyudo ka dayo nosepuonjo. Koro jonyuolna ema tinde puonja wechegi. To ka kumoro bende tamo jonyuolna nikech gibe ok gin joma osedhi mbele ahinya gi higni. To aja biro e jodongo mineno kwabet go kawuono. Emomiyo abe kawuono awacho ni achok jodongo gi duto mondo ibi iwinjie mbaka kata oganda te mar Ramogi, nyikwa Ramogi Ajwang' owinjie mbaka kuom jodongo mamiyaga puonjgi. Nikech samoro iyudo ka an e Facebook, iyudo ka ji penja ni in mitin ni, ere kaka ing'eyo weche gi? Samoro be iyudo ka ng'ato wacho ni in mitin ni, iwuondowa. Koro adwa nyiso ji kawuono ni kom mwaketo kani, mae kom makelo wechegi e wiya tandiko. Ok gin gik maparo kata mawuok e dhoga taduogo andiko e sim, to en gima wuok kuom ng'ama wiye osetimo tho. Wuod Alego wuoyi matin ni owacho achiel kuom ranyisi jodongo gik mowacho ni oneno ka tinde chendo. Nyithindo ma sani iyudo ka wuod wegi moro mana matin chuth olokore odhi ochunjo mana kuom miyo moro dayo mogogo. Kamaka noyudo pesa kamoro miyo no chuore yando tho oweye gi mwandu. To kata mana nyithindo ma nyiri be wayudo ka timo mano. Jodongo kata gi minena man ka kamoro ung'iswa ni ma be ne timore chon to nitime nang'o? Achak kodi jaduong'. Ichako gi nyingi. An iluonga Vitalis Nonga. Vitalis pakri, pakri. An wuod Huma. Aja Lego Misumbi. Sani higa mar 72 higa manyono ni. Jatelo gik moko mwacho nyathi ma kijana ok neno yiene mondo osegi kata nyako mosenyuol dalagi. Mano en jaluo kuong mobetie. Kech pok oneno kite to odhi kuom ng'at moseneno kothe. Mano kethe. Pok oneno kite, odhi kuom ng'ama oseneno kothe. Mano ng'ano kethe. Nyathi ma nyako be ok ne nyal bedo ni jaduong' yo mayot. Nikech jaduong' ng'ama nigi dalane ma e mbas kwar mare, odhi ir kwar modhi ng'at mohinge. Bende ne kethe. Joluo ne ok oyie gik ma kamano. To sani gitim kalingana kod kech gi nyawo mohoya ma sani nigo. Igombo gik mayot, to gima yot ok biga e yo maber. Nyaka obi mana e yo marach. Kitimo gima rach, gibo nwang'o gima yot. Kamoro ok ging'eyo, gin gineno ma pesa. Tinde yawuoyi matindo gi nyiri matindo mbese ne biro wachoni ni gima duong' en ni iyudo pesa. Ok ging'eyo. Rach mane ma mano nyalo kelo ka nyathi ma wuoyi ma pok oneno kite okawo nyako mosenyuol kata moseneno kite? Ok onyal kendo monyuol nyathine. Oseng'iyo gi mon moti. Awinji. Ga otero kapok okendo. Nikech dhako ni chwore nosetho. Donge otero kapok okendo? Otero to pod en dalagi. Wani dong kichomo kure. Isetimo gima ne joluo kuong'oni. Gima kik. To ka nyako dhi tedo, en an onyuol. Be ok noyie mondo ng'ama kijana mondo okawe. En ni mi jaduong' mang'ongo marom koda hama, chuor wai mare moro. Ema imiye ni dhi idag gi wayu kuro ka chuori ohero to mondo okendi. Nikech ok idang' nyathi ma, ma, ma kijana kendi nyathi man gi nyathi mokia ng'ama onyuolo. Awinji. Ne ok wayie gima kamano e chuko maluo. To koro sani ma gitime ni be nitie kaka inyalo loko dhochno? Kaka iloke tamowa, emomiyo ineno gihinyre. Kendo omiyo ineno bende githo. Be omiyo ineno richo bende ng'eny e ot. Kech ikedo ng'at mikia midakgo ka. Nyathini okia kuma onyuole to odwa ga poni odi kae. Ikia ng'ama nonyuole. Kara nonyuole gi jamwamo janeko. Kara nonyuole ng'ama nade kia. Ipo po chup nyathini kar kiore kiore kamoro yudo koliero ka gini tol. Nikech ikia kido mane owuokie. Tiende ni jodongo mama nyako manonyuol ich simba en ochalo ng'ama yudo nyako mapod tin.